Otieno makare kamora mora ma intiere janeno malolo TV an kod geno ni otieno maridhi yonero majaber arwakini machiegni chenro en duond mine mabende adwa tayo elo Paulina Oyudo gilak seche gi an kod wendo Mikai Eunice John mabende adwa weyo nu gi thuolo mar saniendi owachnwa nyinge kumoae gigigeweko mabende otimo e kor gwenge mapacho karwa kini machiegni wachne janeno nyingi kumiae gima bende itimo. Erokamano ahinya. Nyinge na gini Eunice John Odero. An ng'amo war ajaneno mar Yesu Kristo. An jayal wach Nyasaye kendo an japak Nyasaye. Ase bede tich Nyasaye ko higa mar 94 nyaka kawuono. Aseneno duong' mar Nyasaye kendo amor mondo atim tich Nyasaye. Erokamano. Amen. Erokamano ahinya janeno malolo TV chenro kaka nasewacho ni en duond mine wan kod jayalo Eunice John mabende wadwa twak gode weche goego eko mag yalo ne chunje kanyakla kod bende en jawer wadwa twak gode weche ariyo goeko ahinya gieki gigo mabende gitimo ne jopiny oko kar kaendi kata mane kinde gieki mag siasa. Machiegni an iluonga ni Lorin Manyala elo Paulina Oyudo. Wacha kachela chele Eunice John mabende en jayalo okang'eyo ni to iyalo ne kanisa mane kanye? An okayal ne kanisa. An iluonga ni evangelist kati nyalo luonga ni jaote. Nikech tich matimo ok ogine kanisa otenore kanisa ahinya. An ajayal wach Nyasaye kamora mora ma Nyasaye omiya mondo ayal wach Nyasaye kata yudo ng'ato man gi chandruok madwani mondo konye gi wach Nyasaye ayalo ne wach Nyasaye to wachope gimiluongo ni warruok. To kamane kaka asebedo katimo ka ok achungi kanisa but an gi kanisa na gi Bishop Amrita mahero ahinya Bishop Christopher Kayando mabe osebedo korita nyuol na e Kristo nyaka kora gik kama gikeni. Koro okayale kanisa mora mora. Erokamano. Mana kai chaki biro nikech ang'e ni jayalo gi jaote. Jaote okang'eyo ni bentiere pogruok koso gin en gimoro achiel. Jayalo gi jaote chalre. Jayalo en ng'ama ok nyal rito kanisa. Jaote the same. Jaote en ng'ama ioro to dhi kamoro timo tich Nyasaye kanyo to kosetieko to jogo weyo lwet jakwath kata pastor mar kanisa no. Koro kata koluonga chokruok moro kaka jatich Nyasaye ma jayalo tana yala wach Nyasaye jomowar kanya weyo lwet pastor no. Okatingi adhi kodgi. Koro mani tich apostle kata evangelist. Erokamano ahinya. Okang'eyo ni tich makama endi ni chako karang'o kirom nade to nen higni mage. Tich Nyasaye achako ka chon kan kapod an ng'ama tin nan ng'ama nigi ne korka nigi higni 23. By then nan gi nyithindo 3 but kano Nyasaye osewaro chunya to achaka tich Nyasaye nok achako gi wer na achako gi yalo wach Nyasaye. Na bedo janeno kamora mora mantie an kata dhi ane wang'ayo kama to chunyo senyisa ni ng'ama wuotho go machiegni ni dwaro konyruok e yo moro to en owuoya kode kanyo mang'otik ni akari bilima chieng' makama. Koro kamano e kaka nachako tich Nyasaye kuom higni tako higa 94 nyaka sani. Higni 94 ka ja higni 23 nisechako neno nyalo timore ne ng'ato. Nasechako neno. Nasechako neno weche moko. Okay, an nowara ka okenda katin. Koro kan okenda katin to na adhi atede do. Kato weche mag do na yudo katek mane chanda kato na wuok. Koro mondo adhi kata we jaoda no. Koro kadhi abedo oko moromo dweche moko 4 to ema winjo wach Nyasaye kiyalo. Na adhi mondo alim jowetena moko mosiepena te mag yalo na wach Nyasaye ma akaw warruok kanyo. Koro kasekaw warruok tana goma duogo dalana.
koro abiro nyaka e oda ma wuoyo gi jaoda no makwayi ng'uono kuom weche moko mambe naneno ni nakalone kato nachaka dak kamano kata nobedo ni ne aduogo machako dak kamano ok ni koro weche to ne beya mana warruok mana yudo noingo weche mana romo gogo gi pek nawinjo ka warruokno nitie gi ratil e chunya moloyo weche maneno kata gik manade makalo. Erokamano ahinya. Koro iwacho ni ne ma indien chal luongo. Kamano an mara nen luongo. Mari nen luongo. To erokamano ahinya mana ka wadhi nyime ibedo kanyo yudo warruok kendo ka in kod nyithindo. Ok ang'eyo ni kinde mabende samoro oluongi idhi yal kamachielo idong nyithindo dong. Ok ang'eyo ni tijni endi kata ka en tich moluongo dhano en tich matek koso nikech koro oseluongi koro titime atima. Ok en tich matek. Luongo ok en gima yot. Ok en gima ng'ato nyalo dhi adhiya mowuothi mogogo mogika ma kata koro hika ntieni ka ok mana Nyasaye mochung' kode. Ok en gima yot mondo iwuogi we nyithindo. Samoro inyalo wuok iwe nyithindo kanyo iduogi yudo kaka nyithindo gin nyithindo. Iketo ni iwe ni gik moromo gi tiyo go nyaka iduogi. Kiduogo tiyudo ka gin misuse gigo ma in kibiro yudo mana ka ot ni nono. Inyalo yudo kata report ni gidhi giolo mogo ka jirani. To jirani be konudo ni giolo mogo kanyi iyudo wachno ni giolo mogo ka jirani nikech idhi e tich Nyasaye to gichaka. Nitie weche mang'eny challenges mang'eny ahinya mana rado godo. Kata mag wacha miwacho kata mag ajara kata mag ang'o lakini chunya nokalo. Erokamano ahinya mana kiwacho kaka pek ineno ka in jomoluongi kendo in jayalo mabende wuothe kor penje to iwacho ni in e marriage in ng'ama nigi nyithindo in ng'ama nigi jaode. Ok ang'eyo ni jaodi ni embe oware wuotho kode kosen koluongi idhi yalo kamachielo to in odong' dala gi nyithindo gi kaka okawe nikech ka enditi puonjre nyaka gi maybe jok ma bende gin joyalo kendo gin joote ma wakeini ma bende kalo e gigi. Ok ang'eyo ni ena sawa kiduogo koso nitie kaka embo neno. Okay, an nowara ka jaoda pok owar to achiene noware. Eto noko jayalo by then nena ot. To Nyasaye to noluoro. Kendo kata ti Nyasaye no kanidhiye to ok obed gi chandruok ahinya. Noonge gi tabu ahinya. Mogik higa mar 1908 nonindo. Koro sani an chiliel. To kanya wacho nen chiliel nikech an gi Yesu. Erokamano ahinya. Igni go ne tin sana igni 23 ka in ng'ama oseluongi kendo mosewar. Seche moko ng'eno wa backslide temptation bende nitiere to gi higni ma koro ichopigi. Ok ang'e kaka in isewuotho wuodhni endi gi higni ma ichopigi kikochakore higni mar 23 nyaka gi sani. Donge nitiere tembe moko ma bende ikale kaka jayalo. Ng'eny. Tie tembe makale mang'eny ahinya. Mokwongo akale lweny mar tuo mar jaoda kakoro tich ok onyal an koka sano koka ne nyithinda gi be josiku chako skul. An gi nyithinda ariyo manotimo penj riat mana tere secondary te. Koro ka tuo goye to giduogi bedo piny achiel ka ok gidhi skul. But wende nago nitiere wer moro mawero ni ng'uono Nyasaye ng'uono manade. Matende ni Nyasaye naneno ng'uono ne kanyo. Naneno komako lwet nyithinda mochako dhi nyime kod skul e sechego. Jaoda ne ng'ama tuo mane nigi tuo mar diabetes mane odhi kode mong'ad tiende achiel. Koro mogik ne Nyasaye okalo koda kala tembego kamano ka nyithindo gisomo e yor sida to Nyasaye ne chung' koda nikech kana wuoyo gi ji kata wuoyo gi ng'ato to neno ka ng'ato nyaka mak lweta machura kamoro. Koro ok en ni ne adhi maber higni go te. To gi tembe go te pod ne mana gi ng'ama war. Tembe go te ni pod an ng'ama chung' kowar. E kinde mathoth neno ka culture mar kitwa gi timbe wa kaka joluo ineno ka iwacho gande kinde machon ji no believe gande ni ka ng'ato jaode onindo to jaluo imanyo ng'ama chielo
kaka ng'ama miyo uchaku bedo godo. Ok ang'eyo ni ka joma war jomuluongi kaka in kama giki magi be gima timore koso magi to utieko ga ni Yesu remb Yesu noseluoko gik moko duto. Ok muma to yie mondo ng'ama war okend kendo. To wan joluo wacho ni mondo ter ng'ato. To wan to wawacho muma to wacho no kende. To kendo muma wacho mani kapok ogiki ka 60. To below ka 60 onengo kendo. To wan e chunya taneno ni kata below ka 60 no ng'ato nyalo ritore. Modag ka kokende kendo. Nikech ji mang'eny osekend kama kendo tiyudo ni ngima no dhi okethore moloyo kaka ne en chon. Ngima nyithinde oketho, ngima dala ne oketho. Koro an kian kikora akena duki chutha kiana awe mondi iwipe. Okane ineno jo muluongi joma yalo joma warore gieki kaka in iwacho ni muma hoyie. Muma yie koro gina sawi nyal kendgi kendo kaluore kaka muma wacho. Ero kamano nyaka pok wadhi e break kata kapok wadhi moro matin to adwa penji ni wacho ni in jaote kendo inyalo neno ne ng'ato gimoro manyalo timore ne kata matimore ne. An ok anen gimoro. Ina jaote. Ana jaote mar tich Nyasaye kende. Okay. Aya ero kamano ahinya. Jalno malolo TV chenro en duondo mine ma wantiere godo otieno masani en Eunice John mabende en jayalo kanyakla kod jawer watwa kode e wi wuoth mare mar bedo jayalo kanyakla kod jawer mabende ni neno ko wacho no owale kata no luonge ka pod en mana jahigni 23 kende to gi sani eri ikego eko osemedore no luonge ka pod en miyo matin sana opuonjore kode gi lakseche gieki kaka ng'ato nyalo rito warruok kanyakla kode tije machielo mano ero mar wer gi lakseche gieki wako thuolo matin wadhi gode yweyo kaito bang'e waduoge tielo mar ariyo mar chenro ni eri kik idhi mabor. Machiegni kendo e tielo mar ariyo chenro en duond mine kamoro amora ma intiere otieno makare janno malolo TV gi lakseche gi kiatwa kod Mikai Eunice John mabende en jayalo kendo bende en jawer wasetwa kode tielo mokuongo weche mathoth e tielo mar ariyo kama inde wadang'eyo peka mabende bedo jayalo mamiyo kalo e pacho kaindi kanyakla kod bera ma gineno kata moseneno kaka jayalo kendo da puonjore e weche go mathoth arwa kini machiegni tielo mar ariyo Mikai Eunice John wachaka achiel nyalo mana nyiso wani to gin pek mage mabende isekalo kaka jayalo kod kaka jawer tich mabende itimo. Nitiere pek masekale kaka jayalo kata kaka jawer kata kaka japak Nyasaye. Joma mine ok gin joma oyienegi ahinya mondo gikaw thuolo mar bedo mbele e yo tich Nyasaye. Koro mondo yudi yot en mana ki in machiegni jotich Nyasaye mong'eyi. To kidhi kama ji ok ong'eyie to inenene na ni ng'ama miyo kanyo. Mine mang'eny ahinya ma Nyasaye oluongo mondo tim tich kata mar yalo wach Nyasaye. To pek ma giyudo en ni ok omigi thuolo. Komigi thuolo no mar yalo wach Nyasaye. Ata nyagoro kamano nikech ministry ma antiere osemiya thuolo mar puonjo wach Nyasaye, mar pako Nyasaye kaka dwaro. Kendo asebedo kadhi kata chokruoge miluonga dhiye apuonjo wach Nyasaye kendo anyalo pako Nyasaye. Koro challenges to nitie. Ero kamano ahinya. Kanisa moko iselieko na kata kapok wabedo e kamera ni kanitiere kanisa moko mabende koyiene joma wakeini bedo mbele iluongo ni altar mar yalo to bende nitie kanisa moko mawinjo ni okoyiene joma wakeini kata nyiri donjo e kanisa kata altar kinde go eko mabende ng'ato ni malo. Ok ang'eyo ni to mai donge bedo pek ne joma yalo joma wakeini mayalo kaka in koso unaona sawa to kolura gi muma bende nitiere kamo wach kamano ero. Nitiere kama ndike kamano e mumbe machon e muma machon moka nyalo paro wuodh jo Israel. Nitie kama ne oketne mine chik ni ok ginyal gike. To kanisa mar Yesu ka
to be Paula pano wuoyo kamoro gi jo Korintho. Onyiso ni mine mondo bed mos mondo kik giwuo nikech gin chuo e wigi. To kanisa ne manu wuoyo kamano nikech chale ni mon mane nitie Korintho ne gin mon ma ohero ga oyuma kendo ne gihero weche mang'eny. Koro Paulo neno ka gima giwakni ahinya. Chutho ka kuma die joma mine gin joma kupo ni giyudo kamoro mopenyo go matin to bedo wi kanyo. Mae gima koro pastors kata kanise mamoko oluoro. Ok ginyamiyo gi thuolo mondo gine. Kapod wane pek mabende maybe wakeini mabende joyalo kaloe. Ineno ni e kinde mathoth ka dipo ni yudo thuolo mar yale kanisa to Sundays kata Saturdays. Ka joma yuyo Sunday neno ka ji mathoth wacho ni Sunday en ga odiochieng' noero mabende ji mag family bede ot. To kanisa mathoth ineno ka jotelo donga e kanisa, nyithindo dok ot. Okang'eyo ndonge ma endi kelo pek e kinde ng'ama miyo mabende kaka itkuri ng'ama miyo ine baba to ine mama e ot. Bende nitie time kata thuolo moseche mabende bedo gi nyithindi puonjo gi weche go mag dongruok kendo weche makare. Koso mae pek nitiere kaindi. Onge pek kanyo. Nikech mondo mi adong' e kanisa kucho ka nitie weche moko monego alosi en giro odiochieng' achiel kende. Ndalo duto te wan kod nyithindago. Ka onge chokruok moro madhiye antie kodgi seche te. Wanyalo wuoyo. Koro an kanyo ok ane pek nikech en gima kata kopo na nyalo dong' chien. To ging'eyo ni wan kwa dok ot to watimo ma to wan okay. Erokamano ahinya. E kinde mathoth ineno ga oko kar kaindi koseneni macha nyathi jayalo, macha nyathi pastor, macha nyathi jawer, macha nyathi ng'amowar. Nitie kaka wadwaro ga neno gande ni nyathi ng'amowar nyaka reflect warruok mar min gi kuome kata mar wuon gi mondo koro kako wuotho gik motimo gik morwako jomo wuotho godo nyaka bed jogo eko mabende nyiso ranyisi makare. Kendo nikech wakaw gini gin joma ipuonjo gi jonyuol gi mowarore go eko. Okang'eyo ni ma ikaw nade ni nyathi ng'ama waro konego rwakre kama, nyathi ng'ama waro konego beni wuotho gi joma kama, nyathi ng'ama waro okang'eyo ni bende nitiere pek kanyo koso nyathi ng'ama war bende nyathi ng'ama war nyalo timo gimoro amora ka nyathi ng'ama ok war plus nyathi ng'ata nyalo timo. Nyathi ng'ama war wang' ma oko nyalo neno ni nyathi ng'ama war ok onego tim gimoro amora moromo go. But nyathi moro ng'ama warno en mana dhano monyuol koth Adam. Koro nyathi ng'ama warno en bi ware awara. To ka ok oware kata ok ong'e Nyasaye to nyathi matima gimoro amora ma wiyo miye. In fact mago challenges ma joma war kale malich sana jotich Nyasaye. Inyalo yudo ka nyathi jatich Nyasaye madho njaga. Inyalo mugi nyathi jatich Nyasaye katimo timbe moko mabesa moro buogi madho kong'o. Madho ndawa gik machalo kamano. Eno mer nyaka wang'ayo mine kotimore kaka ng'ama mer. Masieme ni madong nyathi pastor jatich Nyasaye Eunice. To ok otim kamano nikech ok apuonje. Otimo kamano nikech kodhi maiye mar Adam cha. Koro kopo ni kodhi ne mogol tembo beda maber. To in kaka ng'ama miyo ki winjo kama mama moro dhawa wuotho gi wuod mama Eunice. Okay. Nyathi mama Eunice to okethore matimo mama Eunice ok puonj nyathine itinge ni puonje. Okay, gima kamano ikaw nango kaka ng'ama war. Wan joma mene wanyalo ga overreact ma raj bende wan ga nyalo bedo gi temper ma iwang piyo kiwinjo ng'ato wacho ni nyathi ng'ama war, mama Eunice ng'ama war, nyathino puonjo nade. Okang'eyo ni nikaw kang mane i-react ga nango kinyalo winjo kata inyalo puonjo ng'ato mane ok onyalo react nango konyalo winjo ka ng'ato refer nyathi mama Eunice nyathi mokethore to min gi to war. Kaka inyalo react. An ok anyal react ka ng'e kit nyathina. Gima timo an alamo Nyasaye. Amanyo kamoro to adhi ago chonga wuoyo gi Nyasaye. In fact mano base la manyalo loso od jatich Nyasaye. Wach miwacho gi dhok kama ok inyalo go nyathi midak e ot manini pile ka. Lamo Nyasaye ema loso nyathi
Erokamano ahinya. Gi kinde gi eki wan e kinde go eko mag siasa. To siasa ka diere yiero ok wawe kanisa oko nikech kanisa bende nigi role magi play, ginyalo advise ji, ginyalo lemo ne ji. Ok ang'eyo ni to in kaka Mama Eunice inyalo wacho nwango e kinde gi eki mag siasa piny Kenya. Ting'e sama piny Kenya samoro koko jawuoga, samoro kata korko ko ya ji gore, ji laro ng'ami support koko wuoke kaka kanisa, kaka joma yalo kui. Uno timo ang'o gi kinde gi eki? Wan e kinde mag siasa walamo ne jo siasa. Ahinya walamo negi, kendo kata ng'ama ochako wuotho bire kanisa ka kwayo ombulu mondo miye, to wan wachung' mana kodgi kod lamo. Nikech kura en gira, en mara, en tekona. Gima ok atim, ok achung' bang' ng'ato ni ana support ng'ane to ng'ane rachna. An gima timo, alamo Nyasaye ne ng'ano, alamo Nyasaye ne giduto, to chieng' go ombulu to Nyasaye malida makona ni ming'ane ombuchi. Kamano. Erokamano ahinya. Iwacho kendo ni bende in jaweri wero wende go eko mag pak, mipako godo Jehova. Ok ang'eyo ni to gie sani endi isegolo wende adi, to inyalo yudgi kanye, iyudori kanye? Gie sani asegolo wende 11. An gi wende 5 manitiere YouTube channel. Kidhi e YouTube channel to subscribe Eunice John, Evangelist Eunice John, ibiro yudo wende na kanyo te. Kamano. Eka to bende iluongi, ok ang'eyo ni iluongi bende kun performe koso ini gola wende ti iuso kata iketo YouTube ji neno? Ano ka ok luonga ta dhi e chokruok na dhi perform wer. Anyalo dhi e chokruok to kata mar wer ne manitie ta perform a wer. Kan gi thuolo mar puonjwa Nyasaye, apuonjwa Nyasaye. Gima ok atim ni ok ariw gigo safar achiel. Ka yudo thuolo mar puonjo to mane matimo, to kacha ka yudo time machielo mondo anga pak Nyasaye, banga paka Nyasaye. To kora beda pinya winjo kaka ipuonjwa Nyasaye. Kamano nyalo ni gigi eki ok ang'eyo ni iuso gi koso bende tika gikonyi? Auso gi. Auso CDs, auso. Mano te kama sigike kodgi. Iuso gi. Auso gi. Iuso gi kanye? Auso gi ausa kata kanisa kata kadhi chokruok kamoro. Kase kata perform ng'ato penja ni to bi in kodgi. To kanitie tanyalo miye. To miya pesa. Kama. Erokamano ahinya. Ka wachopo e giko, adwa ni mondo mi joma wakeini advice ahinya joma wakeini mabende joyalo kata jower kaina paro maliw advice kotenore kod weche mabende utimo mag bedo kaka jaote kata jayalo plus wero wende go eko mag pak. Kamano. Anyalo wacho ne jowadwa ma jower mokwongo mamine mondo gibed mine moritore kendo girit utegi kod nyithindegi. Keche ji mang'eny, mine mang'eny osewuok mondo gipak Nyasaye, to mogik koro gin joma timo business, ok gibedo utegi kuonde go malong'o. En ng'ama nyalo yudo ka wuotha ma kata koro gige ne kethore, to en odhi adhiya. To mano ok en tich Nyasaye. Gibed joma oluoro utegi, gitim tijno nikech en tich Nyasaye. Ok ochuno ni nyaka itime mana nikech omiyi pesa. Time king'e ni mogik nitiere pokni mondiki e muma ni ibiro yudo. Pok mar piny ni rumo to mar polo siko manyaka chieng'. Anyalo jiwo ni mondo wadhi nyime, nitie nyaka jok ma chunygi gombo to oneno ka ok onyal. Tanyalo koni ni dhi adhiya nyime kibedo jachir, ibiro chope migol wendi machandi no. An wer na chako bedo go chunya 203 to nagolo wer 2017. Kono matiende ni nyalo bedo gi wer e chunyi kanyo nyaka igni gorum to mogik ibiro chopo lekni. Anyalo jiwo mine ma jotich Nyasaye, mayalo wach Nyasaye.
wakale challenges mang'eny, but wayie ni kuom tich ma Nyasaye noluongi, ka in luongi adieri, kik ibed ng'ama oluor ni kawuono ineno ni koro tek, koro ok inyal, kati wacho ni ibedo special ahinya, idwaro kia ng'ama mondo kako miyi duong'. Kosemiyi duong' to kare Yesu yudo ang'o? In kawa kori, sama ok yudo duong' e nyim dhano, ibiro yudo duong' e nyim polo. Koro itima tich ma Nyasaye oluongi kijachir, kama ori idhi, kendo itima tich Nyasaye. Erokamano ahinya Mama Eunice, iwacho ni ing'ata ma samoro ne nigi sani eri madwaro kata mana wende gigo eko, kaka inyalo yudi, inyalo chiwo namba ni? Namba na gin 0704 09 58 90. Wach mogik ma bende intiere godo kaluwore gi tich ma itimo, bedo jaote kanyakla kod wer ne janeno. Tich matimo, an ajapura apura puothena, tadoyo, to mane kaka dak. Apuro puothe, puro kaka sani eri, wadoyo, idoyo oduma, oganda, to mane tich ma atimo. Apart from that, anyalo bede lamo Nyasaye. Ka onge gima timo, tabede lamo Nyasaye. Adhi e lamo Nyasaye kata kanisa, wan gi lalruok mabe anyalo timo. Molo mago kendo, anyalo jiwo jo Kristo mabe achiegni go, maneno ka chunygi yom. Anyalo limo gi, kayudo kan gi thuolo mar limo gi, tawuoyo kodgi kuom wach Nyasaye. Amen. Janeno mar Lolwe TV, chenro ne en duond mine, kautino makawuono natwa kod Mika Eunice John, mabende en jatich Nyasaye, jayalo jaote, kendo bende owero wende goeko mag paka. Gielak seche gieki, twak marwa orumo gi kanyo ero, aduoko ni erokamano, Elopole no yudo an Lorin Manyala.